Eh, jo Nairobi. Eh, jo fashion, joma rwako lewni mabeyo, wuoche mach gogudu. Eh? Designer, muduogo e perfume be ok perfume borea. Awinjo nogo mane designer perfume, omera perfume moro madugu mamit. Eh, gin ema gisero nyiri manotamo ji sero e gweng'. Nyiri mawacho Kiswahili gi English. No, hapana, I don't have your time. Koro, the big question mipenjo en niya ya jothurwa. To koro kolony lewni, lewni mane le, okay. Kata nyocha ubiro gi lewni mabeyo designer. Ok lony yawa. Ni kopenjgi to ni, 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 ni ndege mane nyocha nabiro go nodok gi bag na gi suitcase na. Eh? Ni jo ndege go nyocha asewuoyo go mowacho ni biro keto lepa e parcel. Eh! Eh, ah, ka dalo oseromo uto dog adoga u Nairobi atho. To mano to mano be kawacho nariambo mano ba wuondou. Kawacho kawa awuok na ka awacho adhi ne tich.